anange maliwe ka chwere to ginyari ona gi chuore abro mat ka chwere abiro dioko obro ngeni mina nyango ben mina nyango okiani seche mowuoro koda marach no tapime apime okiana be okiaya ingali abiro make biro kama Ipani kimaya mama. Mina nyango Ama makari Cinderella nyangi dwa manyoli nyathi chaka nyango. Anana wanga kosa nana michaki wugo ko to magna Mina nyango be mino riko chiemo ma tuti ka ka chuloga malai to karwa ko to mana gi negri keta go nyako ikanya kasukana nyaka skat manje nyathi noro na nyocha rwako mana de chien ya winje nyathi ni oro ni gik moro ni wadi abanye kiye Parani Cinderella mano to kadwa rwach mano okadwa rwach iseche yagi minga maka wono tingindang ngako rekodi wako rekodi kwa larango wadwa larango ngini acha ani ko eko acha ani ko mawigi olony gono ni poro wiye mineno kine ka inisiko gigi mani umo kino kaka wiye olony ne koni olony ne uru bineno kaka chal smart litini hey wow ngiko ni be ichaya Ichaya. Asa bibika kuri ina tako midwa wango kibitabwa yi. Ichaya Cinderella dong. Al. Ichaya. Al. Hey. Al. Ichaya dong. Ya tako ni jaju kristatia. Tako ni tuko cha kama nangu nyasai. Ipani koro magitanga die. Nyasa chien. Cinderella no obru ngeni anga. Okiaya maber. Okiaya. Hey. Okiaya. Yuk mano komi pesa ni mondo tim gik moko kata matimo gik moko nusu ma. Rito gik anya sachiel. Ngi mana watu saunge. Akeni Cinderella ni opara ni koro otimo na kama nikech opia. To ana weni pesa na dagolo yo. Oh. Kaba wiye ngicho golo pesa na no pedo ko dako mati wiye rash. Koso, samoro manera ba abia penjo diko ko duoko to jogo budho. Gibudo ya lakini giwe wakich pare. Ijundo negi. Dong ngate do negi magichimo to gimane litna. Josuok no we kata siling. Yero ga ketho nying dichuo di. No ko we kata siling, aketho nyinge manade. No ko we kata siling. Kata ndururu. To wathagore gitedo walicho thagre wang'enyore gitedo malicho kata siling ema no ko we. Samoro no se ni pesa kiki. Okapani ni niche dito manya. Aparo ni ng'e Joshua ng'e wuona nyango. Inanda out. Ni chunego. Atina chune gi nyom. Dong ni mo chune mitimo kamano. An kano wuok no dhi nyuoma. Ya. Utero ber no chwanyo ti duko rachich. An no joma no chwanyo. Nyithindo misofuoke fuoke ka ini. Nyithindo ta. Wayenyo. Akayenya. Akete yo. Kiki Ema wuna nyango bechak weigo ke. Iki yen to imbe nyaka ne kedi kata nyathi achiel wisebet gi maonge. Nekech pacha tiyo. Tanga bukra yoka de ng'ato nyithindo ka step vidian makimulo ka choge madiri ni chok. Okay was. Ko dege liede dani ema ten dalau. Lakini Cinderella acha tu in gago. Au karaka chai matemo adi amani ko kamwanya chiemo gotieno. Sani to ngi. Acha ni ngini bedo ga gigi kone. Wega checho. Atima ngomina da. Ineno jok mane obedo malo. Ema tingi nodugo piny ma jok mane ni piny ema tingi malo. Chon koso sani ma wantiere ni chon. Onge wach we Joshua biro wuona nyango na biro. An gima datimo adhi amani to kane. Idwa dhi isewuok. Isewuok. To misewuok na. Leso nani dhi go kanyo? Leso manade dhi no kata ka pesa dong na. Leso nani dhi go kanyo? Ya, leso nani dhi go ku? Nangu ke leso nika umrango. Ne bakapuru kiketo ka idwani ya dwanya ka menya nene ka dipuki. Ne ko kichalo. Cinderella. We luonga ni Cinderella. Luonga. Ne kaka wisa ne loy. Kata pesa midhi go e saloon kende motami. Lakini kodalo ine ke chidaki inde nyaka kata kibete gine. Cinderella. Cinderella winje kaka iluonga ni mina nyango, iti luongi ni ng'a? Itacha teri chaya. To giga emitiyo go. Owada. Ipani bako na ng'o metawo ga jikama. Ochal chuora an bo chaya.
Sai kan itu ni kundi ni cuma sate kijinga. Ipa kawuno kitane. Iruwe kata ju. Ane rani chai. Iruwe kata ju kawuno. Yani ya ita mungisa ni kata ngat moro mana moa manao kama bon moko la bongo tepinya ngechimu kata ndala ngemo. Jo kanu diko kara. Ndio budho to gise budho ya. Ndalo ko to chiemo ko suki chiemo. Achiemo. Tokoro. Kawuno ka ngeta ngomi ichuna ni nyaka mimi. Kande ko kata dina. Ani dutra jura mondo warudu kata nyuka no. Kina nyanga to kapar kanya bibi sa. Nyaka dia ma nang nang kata mocha mo kutie. To chuori ti tuo maduong. Mapogo ji pesi kor gwen na madwara lalo wi no kama no ma wete mo pino wiye dong imi nge Joshua maberu na nyangi nge kaka chalga nge ko se kweno nge go to nge ko kako koline kako te lakini wete dulu mami nange ko kachal to digo dong nge ko kachal o digo ato kanyal ngudi ko maloka kinge moloko ka ane wona nyango to ni wachi na nge Joshua to bana chiel ni e mo wuoke wate ko sonche mor mi wuoke to ko onge lakini okoro ka onge idwa na pini na Cinderella on mana mona rio kene boda ka odi to chuo to ngeny kendo gin chuadi ade apar ni buda milo benyisho dak kon lakini ida wuena mok ber awuni mok ber na wuena mo wango iya adieri cha Yesu meke dagaji ni ka pesa idinyo usikari da wueni to ke mia pesa lumga di news ka karmane ni magudi ngoma ber aba nuona nyanga Iko bobet wona nyang bed na pinyo wada ine nyuo mika podin gi pesa mang'eny mano mi sibidi dala min Cinderella wacha na wasiyo nyomba ngoma no timre ma nyombo to no dia dia maber mani mi golo nyaka nyange skucha ngano timre fadhali diwe wacha gima na neno ni nena ini kan odi go tero dok dala uno nyumi maber dokadi gidiel dokadi dia maki pama ni to kiwin jogo matini ando show chaya o chaina nganga dia ngachel gidiel ni mura benodo amedo mura be muro inyuomo ga an poka neno benodo ngena cha be poka winjo manera No, không tại. Kuna nyango kana bile. Yeah. Kana bile. Hidu na akan. Yo, winjo. Bisa na naka holo mara makam. Poka nini. Neno mate. Neno mate na duwan bide wewa mate kot kasa. Mamera to kami keja asiasa. Ni nyala beni kanyo to mumo or ni tire. Kaki ngeni wan joma ne obedo no ominete to chako ma wasasa certificate winjo mate wan jo indi pe ende to oketwa gi clearing and for forwarding wan mwacho oko dise to kini bilu wa gimena nyango to atwa titinyo dongi chudo mabe nera winjo pepe njabur ingena hanindo maleko machio achaka ninda kendo ni to oni pogo joko koko odigo to chuori to kata Kiswahili mo okia wach mi wacho ne kondakta ni o kondakta tuna so hapa okia usina wa kida susina mano to Kiswahili wacha nini susina mate ani wewe wadwe mateko oi wiyo liel ingeni wan makoro to police ogodho kibunde hone ta no lich nango no duong koso lich nango nyabuo ngato maring marach liel opong to obunde mine gone odho kama oro muitwa ingeni wan koro ketwa ni wan gi besen moro ingeni hego ni to po malizasi wan mwacho oko gi besen
Mano tiyo tich matek. Ingene le minister oken lela okaduka. Mano Ana, you get to go back.